Migawo mar alwora e kaunti ma Mombasa ochako ayanga chenro mar pogo taka e kidienje adek mopogore opogore mar neno ni taka itiyogodo e yore mag kelo yuto ma ok mana pukogi oko kende. Ma en bang' yangore ni kwan 56% mag taka duto ma iwito Mombasa ema ichoko e kaunti mangima ka kwan 44% to dong' kachido alwora kaachiel kod nam. E chenrono michako e gwenge mopogore opogore Mombasa mabiro muonyo omenda maromo siling milion 8.7, kaunti ma Mombasa tiyo kanyakla gi riwruoge mopogore magin kaachiel kod WWF. Jogo machoko taka e mier ibiro dwar ni neno ni taka go opogi chutho eka tergi kuonde ma owinjo bed ni ipukogie. Pogo takataka en matiende ni imiyogi bins adek. Bin achiel en mar keto chilo mag jikon. Chilo mag jikon gin mag alode kaka alot, kitungu, nyanya, gigo mawuok e jikon mang'ich. Takataka ni en takataka minyalo tigo kiloso go manyiwa, gima ni compost manyiwa. Compost manyiwa kidhi pidho go chiemo to nitie chiro kaka Mombasa wan a port city. Tineno ka meli madongo dongo biro gi welo. Sama meli gi biro to jogo oro ga dhok ni gidwaro chiemo molosi kata mopidhi kitiyo gi compost manyiwa. Kwa ufupi tume identify nyumba 800 ili tuanzishe huu mradi ambao tunataka kuona vile itaendelea. Kisha tukishaona vile inaendelea, tunafanya kazi pamoja na county government ya Mombasa. Swala la waste management is purely devolved, hatungoji mtu yoyote. So sisi tutakwenda kuimplement the EPR regulation, tutachukua zile zao kule, we'll customize them na tutaanza kibarua. We are not waiting because the problem of waste is not waiting. Swala la taka na uchafuzi wa mazingira